Kwa kanyo en higni 10 nyaka ne loch gwenge chak tiyo e pacho kae ndiye. To sekta mar thieth en achiel kuom mago manochwal ne kaontis. Gin ber mage kata midhiero mage moseneno e sekta no nyaka ne miye kaontis mondo taye. Jafwambo marwa Sekta noloso gi jopiny kod jotelo ma Kaluo e wi okenge ma oseketi e sekta mar thieth. Higni 10 nyaka ne loch gwenge chakre pacho ka, migawo mar thieth kaka achiel kuom migepe manodar motere gwenge pod kalo e achiedh nade mathoth. Riwruok mar lakteche e alwora ma Nyanza ywak ni ng'ikruok maduong' e sekta mar thieth en nok mar omenda, ka jopiny to ywago nok mar lakteche gi yedhe e ute thieth mag piny owacho. Ne waloso kod moko kuom oganda e kaunti ma Kisumu kod Mombasa ma ywak ni ute thieth mag piny owacho onge yedhe ka bende jotuo ijwang'o mana e lwet jopuonjre. E hospital mar sub county ma pap Onditi ne atero minwa ka nigi sida mar lak. Kadhi en gi rem moko nyal konyo mondo mi ogol le lake, kodhi ni daktari onge, kiny kodok ni daktari onge, orucha kodok ni daktari onge, ten en gi rem. No wach no kel kaba moro ni Marwa ni aken en mar siasa, aken en marango. Sani kata kidhi osiptandwa gi iyudo ka inyisi ni yath onge. Koro wawuoro ni to NHIF kidhigo ni dhi thiedhi to yath onge nade. Governor oyiero joma politicians e weche ma kaka chief officer mag health. Ka ng'ano en ja siasa, ogole odwoke another ministry, omanywa chief officer motegno mong'eyo weche yath ma koneno ka daktari tuo makosa to koni timo kama. Nyaka ichak loso gi dhano, ama nyaka maybe king'e ng'ato maduong' kanyo nyaka igoni sim kora ka konyi. Gavana ma Migori Ochila Yako wacho ni kata obedo ni pok gichopo kama ber e sekta mar thieth e kaunti no, gisetemo gero ute thieth kod keto yedhe. Sani kidhi e kuonde thieth magwa, ibiro yudo ka gitiyo kende yedhe nitie, ibiro yudo ka dakteche wa nitiere. Mana achiel kuom gik mane ok timore, ok awach ni waseyudo 100%. Taneno ka hawo mana 70%. Wach ni osir kod moko kuom oganda mawuok Migori, kata kamano gidwaro ni mondo gavana oket lakteche mayulo e tich tesre. Oganda gi bende ywago nok mar yedhe ka gichich ni samoro yedhe go ikwalo. Otimo gima ber. Gichaneno ka hospital sani igero, ute moko igero, jotije bo imedo, kendo aneno ka kar yath kaendi temo kete yath kabisa. Ta kwaye mondo mi kata ka yath ni hospital kamano. Nitiere dakteche moko ma ben gi chemists gi oko. Pod ginyalo kwalo yedhe gi endi mondo giter kocha. Koni yath mar malaria onge dhi ng'eyo e chemistry. Koro kanye masida nitie. Koro chanda no koro masinde gi bech gi yot malo yath, koso yath ma beche yot malo masinde. Jakom mar riwruok mar lakteche alwora ma Nyanza Dr. Ndonga wacho ni sekta mar thieth pok otimo makare kaluwore ni omenda miketo ne ok rom. Waseneno ka budget ma wamiyo healthcare is less than 10% in our counties. Mano starve counties from reaching its level madhimiyo service to the common mwananchi. The other aspect of UHC and governance, wangiso the political leaders, the governors, the MCAs to oversight and to put up legislation madhimiyo UHC obed successful. Ndongo golo paro mondo sekta mandiko lakteche odwoki e piny owacho mamalo. Relinquish human resource for health to the national government so that pesa ma in go matin ni ma wayuak ni tin, you can use it to improve the other aspects of health. The national government samawatimo budget. Number one, budget mar health onego bed 15% of the total budget. 70% of the budget mar health onego di to the county, and specifically ring fence for health. Karomo mar governors odonjo odiochienge mar ariyo kawuono e boma ma Eldoret. Oganda gombo ni achiel kuom gigo monego rie chutho en sekta mar thieth. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Dominic Ngige Nguku,